Koro ing'eyo ni king'iyo katiba marwa, king'iyo pend chike 214, nitiere pesa moro miluongo ni equalization fund. Equalization fund en fund no endo manoketi mondo mi ong'i ni gwenge mage man gi shida mohingo gwenge moko. To ing'eyo ni gigi kinde gik manochakore chon kabisa. Ne nitie gima iluongo ni session paper number 10 mar higa gana 1965 mane oketo gwenge moko nok ore pes gin county ma papa ne dhi 14 ma nigi shida gi eki kabisa, mane koro mwandu mag piny nok dhiye mondo mi ogergi. Omiyo katiba e pend chike 204 ni endi nochako gima iluongo ni equalization fund mondo mi jogi eko med pesa gi eki. Koro e bill mane waloso ni endi, ne wadwa medo pesa e fund no endo bende mondo ong'i wach machielo cha, lakini makuono mokwongo kande to nyaka pog apoga ji marom. Koro omiyo gi sani endi ne kane wasewinjo weche kuom jo treasury to gi weche kuom county revenue allocation.